ipenjori ni to ang'o mamiyo ng'ato jopiny mathoth weyo osiptende mag sirikal to gidhiye mag ji giwegi. Victor, ang'o momiyo ji dhiga osiptal ma private gi gidhiga achiel momiyo gidhiye private momiyo gidhiye private gi makata ng'ato ochugo mare moro matin kacha en niya private ni en ng'acho odich gi pesa ibiro donjo tithiedhi sana mar sirikal ni kidonjo saa achiel kidonjo saa ariyo to ibiluri kama ma kokidok koni ma sama ng'ithiedhi en saa 8 to kitieko bende kare daktari mineno ni kokidwa ndikni mana panadol midhi nyiewo mana oko ka to ja private cha teni ng'eno odich gi pesa ni maka kidonjo cha to sechak ng'i mana gi sano koro loro gi bende ok en solution nikech loro gi ni bende miyo ji dhi mabor king'iyo kata mana mag piny owacho ma koro iloro gi anaparo ni gima jogi onego bed ni timo ni ka gi identify jok makwele ei osiptende gi to joge migolo mano ka en osiptal mar piny owacho kuom ranyisi kidhi Ramola kacha kose nwang' ni to pesa ni nodonjo gi e lwet ng'a gi ng'ama nochame jogi migolo ministry nyalo kata mana oro jok mamoko mawuok kata mana e county to mondo osiptende gi kik lor nikech gikonyo jopiny sama ng'ato dwa chako wuoth kodwa ya Kabondo ka nyaka odhi Oyugis ing'eno tiyo gi gari samoro bende en dayo samoro bende en tuo ma samoro ok onyal bedo wi apiko kaluwore gi koyo koro magi gik monego bed ni sirikal ng'iyo to mar sirikal emomiyo ji yawo ute mag thieth mag ji giwegi mondo kel konyruok machiegni gi jopiny tiende ni nitiere fuok ma mar sirikal osiptende mag sirikal gi oweyo fuok moro kanyo mokwongo gionge yedhe ka sama gin gi yedhe samoro jochiw thieth bende onge jochiw thieth bende onge samoro be kidhi kuno ting'iya kama ineno nurses gi jong'i mana kama ibiro kawo seche malach maka ni donjo okinyi tibiro thiedhi saa 8 to saa 8 ni samoro ne in gi wuoth moro mabe ni idwa ni dhiye samoro bende budho malach koro Victor nitiere wach ma wawacho kacha kapok waduogo e radio mi winjo wawacho ne tuo kata jotuo en ohala ne joma ngima mi winjo jawinjo moro bende odhi owacho cha wapenji penj achiel kende japuonj chamo kalamu wan wachamo lendo manie gima wachamo ka daktari chamo ang'o sama daktari manie osiptal imiya paro wach moro ng'ato nopenja ka iparo ni mechanic sama in gi gachi riembo ukinyi sama olamo Nyasache mondo yawne odiochieng' olamo nade gachi okethore mondo oyud ohala bas to gachi kethore no oriwo nyaka yud ajali ng'ama loso kuom hamarach saduku mag kano joma okoge iparo ni en kit alam mane molamo gokinyi makunjo ka nduru ni kamoro mana kaka ken wache mana ngima nalmo kono go mbaka gi okwa Kanaro mana otoyo be daktari mana wacho otoyo be daktari yamba ni penjo no sabi chiu kiji tilamo ilemo nang'o ji otho mondo yud joma wagik kama dhano wadwe puothi kama dhano wadwe puothi ni nyalo winjore lakini oko gike sekta mar thieth nitiere gik minyalo wal godo iwinjo ka ken wacho kacha cham ni wagiki e kinde ma dhano onge oruma makata yande chon ka dhano ne ng'ato ninde gweng to ni winjo ko wacho ni jokunyo ne dhano biro kunya kata kanele ne kunya to ang amuna more moket ne godhiambo kacha to tinde kijende biro ma bang dalade to giwacho ni wane mumiyo watija gise biro mako to gin jo gweng gina nyuola ni wane mumiyo ang'o tich mar kunyo yudo ka ng'ato nindo to onge oruma ng'ato sepenjenta to kwane mubiro miyo wagini watim fut ka fut igoni bei koro chon chane ka jutiko to ji manye bana gweno moro ma gigolo godo lop tiendgi iwacho nang'o gilo godo lo godhiambo no otieno no to gitiekore tinde pinyo gika ma gimoro amora ma inyo ng'ato en ohala teko marufuku magole oko gima hinyi en ohala to gigi nyalo timore kamoro amora lakini ok e sekta mar thieth nikech ng'ama yiero mondo mi obed matuo onge Victor ng'ama lungo tuo ni tuo koro bi onge samoro kidhi makoro ineno kaka dhano thagore e osiptal kama nikech jotelo gi be ok bi osiptende go gin ka gituo to gidhi ema odonje gi gari maduong' emomiyo gigi ok giwinji kodonjo to en kata shano boko dij go nikech en
gi insurance makore lach mithiedhe ka sama tin owinjo ka malaria moro maketo seidho ndege otimo nade odhi to ka gidhi osiptende gi Victor magiyudo kaka dhano nyuandre mantiere osiptende moluwo ji 2 otanda ngine samoro kwa wuyo kamando samoro ng'ato wacho ni wa insight jopiny wan tijwa ka en ni mondo wasiem fuo kuonde mantie mondo serikal odin miyudo ko luwo jotuo adi to pesa mochame shacha no oromo gero tendni adi dongo oromo gero osiptal dongo oromo kelo yath osiptal samo cham pesa ni to yath to ngi osiptal to kinjo telo chung'ie gi siasa magi fuge ma wadwa ni mondo din makata ka sha tiyo kako tiyo no to fuge mantiere nikech ka onge mibadhi jatend piny da okolose duale ja okolose nyaka chik mibadhi ni nikech pesa ni en pesa jopiny. Okay. Bedo ne mibadhi nitie momiyo gilose. Emomiyo gilose ochuno gi emomiyo gilose. Okay. Kapok wiwa wil. Yes. Sama ne wapenjo gimomiyo siptende mag ji wegi obedo mathoth ahinya e gweng'. Achiel kuom wach mane wang'iyo ma winjo ka Fredo kelo kanyo en ni remo osebedo siptende mag piny owacho kendo